Wanaenda viongozi hao. Riwruok jopuonj sekondar mar KNUT koro owacho ni gibiro chiwo chik ne jopuonj mondo kik dhi e tich ponono ni ok gichopo e winjruok kod duol matayo chenro mag ndiko jopuonj pacho ka TSC. Kaluwore gi tend KNUT, duol mar TSC deko chiwo dwoko margi e wi winjruok mar dok e tich kata CBA mar higa 2025 nyaka 2029. Winjruok ma bende jopuonj okwayo medruok mar osara kod omenda mabalang' kaachiel kod okumba makare mar thieth gi chiwo thuolo nyaka tarik 28 dwe ni TSC mondo chiw dwoko margi ka kamano to ok gibi dhi e tich chala manyalo rocho chenro mag grade 9 kod 10. The emperor are saying they are also consulting. I don't know who they are consulting, because with them they are our employer. We don't ask anybody else. You normally go directly to your employer. There is the salary elimination committee which has already finished with our document, and it has given recommendation on how they are supposed to respond to our teachers of this country. If the CBA is not signed, definitely you will see that there will be no peace. There will be no transition. And we are saying we gave an ultimatum. Ultimatum is not a strike notice. We'll follow up next week. If we have not agreed, we'll have to register a dispute with labor. After that, if it lapses without having anything, then definitely we'll call a strike, which that is the last weapon we used to have. And you know, it will disrupt the transition from grade 9 to grade 10.